E thuolo machalo kamaendi janeno mar LTN kamoro amora ma intiere amosi ni misawa ahinya. Ma en chenro mar dak achana, chenro mabiro ni kinde ka kinde sama chalo kamaendi, kama warome kodi e weche mang'eny mag eko mag dak achana kaendi ka walose weche mag dak e kinde ka kinde. Ing'e ni dak en law iwach kendo ni gima donre ma kiny ka kiny wacho wuok e weche mag dak. Ber mar chenro ni en ni ji mang'eny bende dwoko no kaendi ote ni chenro ni osegwedho kendo osekonyogi ahinya e dak margi. Mano e morwa kaendi. An nyinga en Niko Kelo, mae en dak achana. E seche ma koro wadhi nyime niendi en kinde go bende mag COVID-19. Ing'e ni ber ma mondo mi wang'e ni kinde ka kinde waluwo chik momiwa koda ka piny owacho mar mondo mi wadwok piny magi kike mag kute mag corona. Kaka pile antie kaendi gi Reverend Nerea Mbewa kata Pastor Nerea Mbewa be wan go ka en jahocho dongo iwacho ni ga pastor bishop pastor reverend gigo teta ngi ngara jiro iroko konda di to en kende manya sabo gwedhi mali mago rote omi ni luore gi kaka go changa pinji pe wang but obedo confirmed mate iyo kan Nyasaye ahinya si ndio onge wacho wabro donje wacho yot manere ama Nyasaye ni ndi bang'e kanyo endo to wan gi weche mang'eny mosebiro kaendi kinde ma corona ni. Ing'e ni koro ji nodak e ute Nerea kapok odhi pinjo manitiere to e ute kama ji nodak ni. Ing'e ni ji mang'eny osedak kata higni mang'eny kata par to pok gibedo gi thuolo ma gibede kamoro achiel e dwe. Koro gini kelo ywaruok mang'eny ahinya e ute. Iyudo ka dichuo gi dhako koro ng'ato romo wadgi oyo jogre gi lak kara ka dichuo ni dhi tich ne ber dichuo donre ka gimoro amora na makosa ni ka ma dhako tim kama karo ketho kama pesa na kama dhako bende oramo kode niya wan bende ka nyiyo gi gato ne wan gi kwe nan gi thuolo madhi timo giga. Koro yoro ng'eny kaendi kabisa. Koro apenjo ni to kara ko ber mondo mi dhako gi dichuo bed machiegni for too long to mama wacho ni jogi ki ore mondo bed gimoro achiel. Domestic violence masani koro nitie mano spike kabisa nikech dhako gi dichuo nitie kamoro achiel to ging'iyo ga bet kama. Dichuo ng'eny ne jo sabi chutieno ko gweno sewuok odhi tich weekend kende men gi nyithindo. Sani koro dhako ni oromi ti dichuo boromi inene ma koro nyaka konde mag wang'e te koro ing'eyo. To simu ni be gono kelo wach sibe mo gondi makoro kigo tino ka jide kara diher tine e weche mag kende gi. Nerea lose gi jesa majin tiere weche mag covid gi eki gi mana wacho mi chepo ko mulo maber ahinya ji odag nang'o gi kwe. Okay Nick an mon yoko na especially manyo chogi madho kong'o madugo ko taw ni to corona konya jaduong ni sapare wang'e osebiro wachiemo chon watiko gigi wachon en ka kinyo kugo corona to no winjo sigi corona konya to kine kama lo nitiere no nitiere gima onja dhi piny aling' ma ng'ato nyok ong'eyo ni ng'ane ni timo ma koro wach no nyaka koro kel ywaruok nikech jali nyong'e ni ka chuore wuok dhi ga tich to nitie kaka otiyo en be ma yani tich ma chuore kong'eyo kode chule msara chuore kia to dichuo be nyong'e ni sama dhi tich to chatting onyalo chat office. Koro gik moko ariyo koro nyaka gigore ke gin piny ruodhe mopogore to mama momiyo ni neno ka ywak ng'eny nyithindo be ne ywak ai dadi ni mkali hata kikuja ninajikunja tu to dadi be ywak na nyithindo ai yao sikul nyithindo be roma moro bila chieng' mogo pastor kanya jare go mogo tatiko go dwe to kabona rege to tiko joma nyithindo gi chieme kora ken ni kani odi koro giwe chiemo ni nyaka gi chiemo utingo mana lunch box to kugwisa pa rio sidhi school lunch oko cham udugu chiemo chimbo dhiang to sane en chiemo ng'ato kiyue ponso ni corona ni nokelo gik mabeyo gik maricho kata omiyo ji ong'e secrets omiyo ji ong'e dak omiyo ji ong'e nyithindgi to omiyo mon moko bo medo tedo nikech mon moko jo kia kata tedo ng'iewo moganda mochwa gi gine koriyo ne dhi chamo sa abiro nikech nyithindo onge to sani kone chune nyaka ong'iew alot manyien motedi mochiel mong'iew nyanya makanyisa nga gi mo lita 3 ni tieko ni 3 weeks to lita 3 utieko ni ndalo 3
Masani ndikoro yo magi moko tiyo go bede ute omedore zaidi sukari yo nyaka ko mandra mang'eny nyithindo ne nie skul dijobe samone buk mok methi jichiemo matin ahinya lunch ne jok thado chame ota ahinya makati mia mapesa no timo sope nyaka ngode moko to sane diyo onge gimidiyo omiyo koro ber mondo mi jodag nari koro kaindi mondo andak ma corona kelo to ber na koro miyo ji ng'eyo kai to giendelea jogi awach nadi githi yani ngato ng'e wadgi matut kabisa kuro ge bonding moro ma strong nyathi be ng'e wuon gi kimin gi zaidi to janyuol be ng'e kich gin kadier to nyithindo nyawa kia kich kun nyoma yawagi kabisa to kawuono ni corona to ero kamano omiyo ji ong'e nyaka nyithindgi kech ng'ato kani nyathini madho njaga nyathina to sani ma kono bet gion nono ka wiye wach chalo nyuka ndim koko gimache jowacho ni karadiera nyari mang'ane ni wuotho nyathina to koro bet e ot ni omiyo ng'eyo gima nyare notimo ato amor nikech corona omiyo ji pachgo yawre to koro loso kuom joma koro sani ne nigi weche mag himruok mang'eny ute mabende koko ne ng'eny nikech wach corona nikech corona ni kamoro achiel ni iyudo ka lweny mag ute gi chuogo mon ang'o ipani losi kod jogi nikech onge tiende chuo manego mon mano di chuo man didi tiende ni ineno simbe wagi nitiere gi siri mag gikano madongo seriously makina ti igore ng'ama mucha yani jo pressure lora ban kunglu kino simbe dhako main wala simbe jo ota ta dier to dhako biko na machore kamano koro lweny manyo bet nyen sime lweny manyo bet samoro wan gi chuo moko makanye ni office to wange tar kum ni office ka wang tar ntien ni oje chudi to kawuono ko duogo to ni office ka onge kata koro chat ok donji to ot ka wan gi jirende koro nikech nyo seng'iyo nyaka wange mbelre kuom jirani to mae mam no kel lweny nikech mama be ok biye ne jaode mamare pogore kamano to koro ere mondo ke joma chuo ne nitie neno mar mosine kichio mano ber malis weri gi mama wacho ni opogore gi ne kichio ma en ni konema ngine chuo moko bonge luor chwa moko onge luor onyalo wuotho ma koka utu Nairobi gi kata Mombasa korido ng'eny to jirani moro yene samoro ko ng'eni luwo bang'e owuok tigo wangi monde ne ka kodhi to osetumo jirani gikang'e jirani ipani gino donge let to koro yawa mago okay mago to timre ang'eni masamoro especially sandi koro gitimre ahinya to kama endi timre ka nyiso ni nitie gimarachi family nikech dhako ni okoro mchuore kosena matimre omiyo dichuo pod wang'e dhi magama nyaka jirani manitiere kando dhako moro nyocho gochona kwani pastor joda wang'e ng'eny koro lemne mondo wang'eny ni orum wang'eny tiende ni wang'e tar anawega ni mone miluone wang'e tar kare chobe wang'e tar ni chora wang'e tar nonema lemne mondo wang' tar ni orum koro mae makelo lweny nikech nitie chuo moko ma kata dhako no timo machal nade to koto sheka yes chicken tim to adier lakini en gi gombo mamalo yani en gombo ma yako pindukia okia kumogike joma chuo wachero chopo kuomu kapono ni ng'ane ndo ma wang'e mbesre ma in ng'ama kine ma indi to olap dhogi jurni bedie ng'ama ber mane gima ne rete ma wacho ka indi to mola hinya owe keto mon gi lweny e kinde gi ma corona piny tek ahinya ini udi ka mikete lweny no endo ang'o maber in kar no ber jito kuimo lit machal kama kata joma okriembe tije ang'o matimore but ang'eni bende gik mang'eny matimore ji mang'eny olus tije koro miyo gi mirima nigi mirima ng'ato gira ka guok monyuol ma en ng'ama ok odwa wach ineno koro mago be gik manitiere mak mane okwani mondo kwe obedie e ute ma ji nitiere nikech kwe ni mabiro kelo bende moro malong'o erokamano ne rea kuom wach moko penjo moko nitie ka ne rea madwaro mondo mi wang'iyane penjo mantie ni kawuono en daka chana koro sama ujatieko gacha nyisna ni Otis Koyiera oro ni mos an jamasiro kathien okay onge wachi buru masiro kathien yoro na mos pastor kawuono penjo chuo chieng' ni koter kene penjo na pastor kawuono openjo chuo
Waje kauno pasa kauno penjo ochuchieng. Nik tero mos maber tero chenro maber mos nago. Ero kama mna mos leno. Nyisne ko kelo ni nyisne kelo ni ayie kaka otayo chenro an Mombasa kauno. Opaka mina. Pastor amor chenro ber. Wach mar mine manindo ka joma dhi wuoth to uwe botegno anto amor. Anangama miyo onego oninde ka orwako long jeans kata lewni mapeka. An Moses Obilo ka wuok wa ondo magwenge mag Suba. Mon mo ndo ko jeans. Jeans mar Kenyasa. Ai! Satano chiki. Moride ti kaka sausage. Mande chone mayom. Ayecho gi pala. Bingi jeans ma jeans. Weri jeans mo magele oklawo na re. Okorwako ile mon ma iye matina. Eni jeans mo chope chonge ka. Oride kaka sausage. Dwa barre. Bamne yenye yekuro kabisa ma kikere kete wembe ne. Yesu yichi me tu. Koro wacho ni lose gi mon maindo gi lewni gi jeans. Lewni mapeka hiyo kubesa mangato the nindo. In fact Nick, kine ngato ndiki gini to gini ni ode, gini time. To kata ka ni ode, to gini niko siepne moro, oseter ne report. To dhako ndo gi jeans. Nick, dichok ne mapache okente. Nikech chiga manyuomo. Dhako ni bongo mbe na gole dala gi because of. Ochako nindo na gi jeans. Okawa miyako ni sije kanuma na yecho gi pala. Donge ni mara. To kuro miye gi pala, kise jo gi pala. Kuro kido lingombolo. Saba nyaka yao. To kiyao ge tuona ina miwacho ni. Ayecho gi pala tamanyo form 34A te yao na sava. Donge mara samora tero dhok dala. Mana wich mandie to moka tigo ka. Konya uru ginere ya kaindi wach ni dhibe odhi bedo wach matek. Nyere ngama miyo koso roko ni jeans moride kamano. Mondi yao Yesu mi ngade gi pala mano koro en lo. Ikuri ni koro mano koro weche makasa lingombolo gi sava koro werugo. Mano koro golo weche koro en kedo. Kuri kedo gi jawo, ikuri ni kedo kono makoro ena mkedo gi jachien ni. En lo nyimutwere ma. Ma jende. Iya kamuchi koro ngadore. To kitambi ka jeans mi ngadi mi dhi om pala winye na rangi orwaki ni jeans idhi jikoni dhi omo pala idogi jako hicho jeans ma jeans yechi nyeni kata hamurumo urumo jole go na merima urumo kuro amurumo ndako ni bende ubende hamune urumo kuro guro chimokai ena na lowen kuro. Okay, apaninga mabuto gi jeans, mani ndo gi jeans wegi wuoth, nindo gi jeans. Galto omne kata nyolo wuok kode. Nikech adbiri nik kar dongroka donge luor. Ichoka judala unyaka meru gi wuru no, ke gibe gi nyeyo gi momiyo ni kendo dhako ni. Koro okeli e kore. To nyiri moko be juchindo chieno mo umo ka gi mo gi comforter. Kode ni dier joma dongo go. Okieri so. Otima gi omwe kaka ene modwaro. Tukoro wadoe wach ni kapo kwa dhi yueyo. Dibene ndako roko ni jeans nango. Ndako nyalo roko ni jeans. Ndako mna mamari maini uone mikendo. Mwendo kwa dejia riyo. Samoro ne chwanye. To mire mbecha miyo roko jeans. Nkaguno dwa yie. Oknone. To samoro nitire kaka kaun kode. Nitire kaka trite. Mawako morega. To samoro seja kweri. To kise change. Koro onyalo roko ni jeans. Nikech ojon. Tuko karo kuna jeans no mano kikwera niya. To dongo se duong. Anu wachino kadwani nikech mage maoroma. Abro winjo wach. Samoro se kweri to kise nyisuri kapo. Kakoro jogo kwero ko jeans kano kora dhe ompala yeche mano kora ngama rape mano kora isa rape case. Koro jeans emo wero wako. Or onindi yore. Kochuno ni nyako nindi kichwale kitanda kanto rwako jeans. Mano to kadira. Mano to wadaji. To koro timna kaka unjo yalo mabende hoyo ji unjo hocho. Unyiso mine magi makama katimre ntiere rach manitie mano namba achiel nyaka bende gino kutimre nono. Mama no kugo mo ujiro koroko jeans ntie gimomiyo kaki wachen samoro dichuo gino kutrite maber. To bende dichuo kama koro dichuo mamari roko ni jeans. In fact that is not good. Mano kadir kendo bok ber. To emomiyo wacho no winjo gi wuo. To kotamre kabisa mochop ka ochope wango madhako ni rwako jeans manind go. To owinjo lam kata kata jodongo. If not to omjulemo. Nikech gino je chien moro ni iye. Mamiyo dhako ni rwako jeans. Ok ber, ok donji. Jomon ki rwako jeans ne dichuo.
Ngoda punju nono gima dwa chula onge. Nere ngama di chu dhako kosebedo ni dwaro nindo gi long gango kenango mara niko yo chame ga mara kenango ondiek marach. Temi los kanyo endo mondo mi los kod mamano. Ubedi gi winjruok maber. To samoro bende tamore. Keno kadhi alanda motami. Ibeka ukue. Nere mana kaka paro. Okini gimoja nyaka timre ka ukue aka kue. Ado pimiti budugo chieng' mane. Nikech be nyaka gini ni jeans dhi oli nindo go kibindo gi jeans pile. Be ndika modhi oli nindo go. To chieng' ni duogi. Koro koduogo. Abero ko jeans. Koro jeans ro. Echo lo kuor. Jeans ro wakre. Ne kadwa ni pach ji opogore. Pach no ke pach di chomo chielo. Ana wacho ma. Asta dako ni be. Samoro nyaka be ni en gi oko kucho. En gi joge mo. To sheka. Makobiro hii nena gudum ni mana Catalan. Kami rwako ni jini kwa tao. Koro anyway gima timre en ni ok en gima ber. Whichever way. De chuobe okone benini. To yi jigar jone benini jini ndo night dress ha. Wan gi pajama to gi night dress. Magma jone benini. Yot gi len mayot. To ni ngani kwenda ko fundo tika kara buono mo fu. Or ngato ni sirret ke jonindo. Sirret na tema ber. Kabisa. Alright mana ka gimoro buogi nindo gotiyo. Ka gimoro buogi. E bag ni. Kikata kuma nikete la oki be yodo. Okay. Ni kana ndo kuti no kala ka do do gimero ko. Ano merwa ko kaji nindo gotieno. En pa ijama en jeans en night dress ko se nango. Ko se mna ko pete mari moro matin. To kijuku? Nkunende ko. Do mane manyiro ero kijuku na sama ko ndo gono to koro at least una ka boobs ke go eko o gino makone maber. To tieno ni ngama nene. Ni ingeni ka ngato dhi mondo luokre. Olokre gi lewni te kaka irwakore ni kosi gonyridu. Donge serious. Ngama dhi nindo bo winjo tim kaka ngama dhi luokore. Mana dier makende. Especially dhako man gi chuore, dichuo man gi chiegi. Mana dier makende. Ngama mi uni to nindo kaka dwaro. Bachola senior. To ni kaka dwaro. Dhako gi dichuo kilero ni mondo nindo serious. Mane e kaka winjore. Ok muma bo wacho ni kikutundu gi mowinjore ndeke muma. Koro winjo puonj mar pastor. Nindo makosa nindo ko kaendi ni ke dhako nyiewo leggings, odwaro rwako leggings kanyo endo ma orede titi to kia ni en gi boob top, kia ga ng'odi jube samoro biro, en gi long moyondha ni kanyo ka tini ng'ege sag ni, nindo gi longe mi sag ma jeans mendo onge, kitambang koro chop kuma koro ng'ato gi chiege, uchopo kuma koro untiere bedroom ka udwaro yoro achiel, thuro no serumo, time oserumo modhi te. Otima chile matika ni, kone nik ni omoraga, gi wachno an Stefan awuok miwani ken man wach mane mano more amor gi daka chana to mosna nika tich ang'wen manyien wachni tich ang'wen manyien mosa gawoni jio mosa manade ni en lungo ni Boaza anik be jo eri kipindi ni maka wono chwado ko mosma wachni tire ka ndini mana gini pesa kwa yore pastor Ongalo wuod madha ka wuok Ombei siemna mon mawuotho helu siemna mon mawuotho helu tich ang'wen nyis Nick ni daka chana iko juu kama kofia kamano iko juu kama kofia pojile mon mawuotho helu lakini mon mawuotho helu kadhi kanye mon ma yelo piny ma gin gi kodho wuoth ma sasa kido thuolo ndise kodho wuoth ya igo ka yae mano ithuoji koro gweng dhako matiende guko nang'o mok bed piny mos men ka pinyru nilikuwa na shughuli ka pinyru naenda chama ka onindo moleka wameni bwaka sabilo bwok ni weni pinyru kia tuko na chama kia ka wadhiro welamo mar kanisa kia ng'ango en dhako ma onge samo ubet piny mos mondo mi otulie mano donge ode town olos gig ots kore wachni mondo mi losne gi mon bende wuotho helu ngeni helu nyiso ni manga mo wuotho jadha ma kumo wuotho dhi samoro be onge kio bendo manyo malongo bende onge ero wuotho chalo boswa jalo bosiwa we kuri mo isa topin
kuom ng'ama miyo be ber ka ng'ama miyo en ng'ama jawuotho kamoro amora ni ok yudi dala ni sama ji biro manyo dala ni ti yonge dala an chikna ng'ama miyo winjo bede ode ng'ama miyo winjo bede dala ne ka ne dala to bede dala ne kowuok onyawuok odhi omo pi onyadhi ng'iewo chiemo chiro onyadhi kwa dhoge onyatwe jambe to kiwuotho ne koka ing'weka ichalo lwang'ni kata an chikna to miyo man gi jirani onge miyo ame od jirani bedi od luok sande digo dasta digo pass tim gigi ni wuok dhi ng'iewo chiemo nikech ondiki e muma ni kiki bede kanyakla mag joma lamo Nyasaye yo moka diera kendo bende kiki ibede mbaka mago yuma nikech ing'eyo ni mago kelo miero nitie mbekni moko minyalo dhi ka jirani to kiwuok ni min ng'ane mabi yali magoyi koro dhako mondo bede ode nikech kata ok iwuoyo to nikech iwuotho fua biro miyo giketo giketo gima onge kuomi ni nitie ka wariambo dongo unene kobiro ka saa 4 koro nyakiritri dhako malong'o bidho ode to mofuwo ketho gi lwete owuon koro bedo dhako malong'o tirit odi tirit chuori tirit nyithindi tirit dalani kata koro rach mane mari wegombo gige jini wuotho fua chiemo ni cham sum wuoth helu koro aeuro nindo gi jeans ka ng'ato moro mechiano makore ka nido mondo ng'ado ne nigi jeans ame nindo kotino to ng'a bade nido tuno jaodi chuori kata chiegi ido to ne haki mare mano ndo wadagi to haki mar dichuo tiyudo kata yo nigi kapinyoli aya airoa koro winjo wache mano koro onyiso haki mar dichuo kata yo nigi koro miyo sama tayo nigi no ng'ado no jeans ni bende onge mudho koro in nende kaka nyisi ni an nindo kaka Nyasaye no nyuli nikech mana kaka un gimoro achiel dongo ni un badru gimoro achiel tiare no bed gimoro achiel omiyo gimi paro ni wadu onge wachni kuom wadhi yuyo ka waduogo wadhi nyime gi daka chana ka wono musa maber ahinya wani chenro taya maber kabisa kendo amora bende mia mano endo ilo kendo bende awacho ni Nyasaye nyiro kama nikech jogo musi ni tankia gimosa bita chenro ni musi bita chenro ini jaocho intim mari marocho ibesa mi musiga ta ling indi koro kimosa to koro ndo ewa ywa etol wadhi ywe kod wugo to wadhi nyime gi daka chana reuru kod pastor dwado njere koda ka wuono machiegni kendo kamora mora ma intiere kiluri koro daka chana ma indie thuolo maber mari wanyo kangni ndi mar ariyo wan bende ka indi koda ka thuolo ndo matudro kodwa ineno ka ntie namba kanyo mar WhatsApp e TV mari kanyo intiere Facebook page marwa en Lolo TV Twitter handle en @Lolo TV ogman tudre koda chiel ka chiel Twitter handle mara ma en @Niko Kelo 7 ka ingi penjo mora mondo chopnwa e okang mani kare wan ka indi gi Pastor Nerea Mbewa antie bende hashtag kanyo ndo daka chana ka ingi penjo mora ingi wachme do mondo yor hashtag daka chana mano nitire kanyo kata ranyisi marero penye wantika sani Pastor yani Ann Grace Kawasi apenjo kama indi chakre higa mokalo dwe mar ariyo jaoda ok nyal riwore koda owacho ni teko ne orumo ndio chiko yani owacho ni teko ne orumo poko mama ndo poko mama ko yege wacho teko ne orumo owacho ni teko ne orumo to oko tiwinjo ni en kod mon bende mamoko mowuotho godo koro atim nang'o ng'adna uru rieko nikech aluoro wach Nyasaye be emosewaro ngimana e weche mag gajruok an gi 40 years ja 40 years before gajore mano muduo muti to 40 years en ng'ama duong' duong kuom ng'ama miyo koso kuom ng'ama dichuo ng'ama miyo na 40 years podi ya onera ya ido ngale mun gi bura mama ngaya malich kama namo ina 40 years ni se tegno makoro ina ngama onyoch kanya dok ne mine ka wuon kata shoya dok ne chuo adok ne mine at 40 kore ka life begins at 40 kanya makoro ne bini koro ngama dhako kore kare mbigo jawa karamo mane jure musala man bas karamo mane jure musala kore mbigo jawa seche makamaro kanya ngama dhako kanya makoro bende ber ni koro wuokie
chwebe kan chitero te chwe kanye ke ngama da kwanye makoro dendi kuro dwo ranyisi mar adier dwo ngere na eni nya ber machal nadi kaneti kanye bende mbe koro sani koro nyithinde moko koro dwa bedo joma dito koro bendi mor kanye koro jaduong donjo e 50s ka endi koro odonje mid life tibe koro kichako life gino koro mit malich to ido kelo jogi njo goseti at 40 how okay at 40 kodi nyola nyathi maber ni ting meje inyol kana tido kata dek biologically it's possible be winjore kamano chakre 45 kanyo koro kuom ng'ama dhako wachni akanye to koro isechako bedo motegno at 40 miyo no pore tich malich ikono yompore kono tich jo mamine adokunu kanyo endo king'ado nyisi ni at 40 ni serumbo kore ka dosri koro nyagoete nyon kaka ji nyon wasekat mondisore mondisi maber moro jaduong' ma jaodi wachni meragara na yiero kone reo keto unia ilo mdo koro nyiri monde sero bed nigi njo 20 years aja 20 tina ya koro ni wach machanda mama ni wach los ka chuth kapok idhi mondo mine yudo kik makni tol tol magi makona gimako ndalo ke joji ni at 40 giserumo kata ri makoro en koro nodewe michwera chwera in fact 40 ema koro renge maber yani okorengo gon koto ringo malongo chu kasto 40 bindi bingata ko wach usechako bedo ng'ama duong' choma laini mar dalane ti koro gimoro amora lose dalane nikech koro oseneno ka koro to en kanyo obet odhi kapok idok benyo aparo mini Judy ka intiere rangwe acho monda mos ni pastor ahinya mami iluongo ni mini Judy en ng'ama en fan maduong' ahinya mar Aishona Dala FM ochini kido thuolo musna pastor Mbewa to mondo nyise ni opuonjo maber moloyo omor kodi congratulations arwako onyaka rachunyu by the way koro lemna nyana mondo nyasaye timna ng'wono hero kamano koro wadoge wach dichuo wacho ni ente kone urumo no bukura buka chimo ni anige ni koro go kone urumo ingene dichuo be giricho eno ni tani to muchiu injo minutis ante kone urumo an koro record ito tekoni mane morumo asa jo tekoni urumo e taga di wachi mane pete ko morumo diere ni no andine kama de jwe malando ni tekoni urumo ene molando kendo angomone practice makes perfect angomone timo practice gi chienge ni mondo chienge bo fwe ni tekoni urumo moloyo ka ene mo wacho jawdo tim neno no yes ni yawa bendi ni oro message kama berni yo wadwa an gi jaoda du mara finya kasani ok wasetimo gimoro manyiso ni andhako gi dichuo nikejara ni kama temo to kama to eno kile kowacho ni chuore ema wacho mauledi ukora mana muchwali mana ja mauledi mo kuledi mana mjamba to licha krai ga moka to mara renya kasani hinga gi bathi uketo grace kai ndege to waya ma grace to koka chako nyako ne ja 40 years nyama koka chako nyako ne kure kai ni wangi chieng maber sa ne kai to ngatu ko ni gi 40 ni iseo ni koro te ko ni urumo oriambo ni ke chienge ni wacho ni oko to tiye ngini mago satan mano koro nitie wach kai kamaro yoma kamano tibiro lwar kuom Yesu ikech Grace wacho ni eno wasi to msani iga mokadho dwe mar adek nyaka sani mane ng'eni iga gi bathe mano iga achiel gi dweche 4 motegno dhima gi nus me moseketo Grace ka Grace kama to olinga iwe no aeria kata jomo aeria go donge yukini mano Grace ng'om ng'e dholuo makare ng'at ma ok yud ratiche miyo moko ratiche owinjo kama lit yo iluongo gi dholuo ni mano ng'ama ng'omo ng'omo en bet ni koro ok nyal yudo ratichi kata yoro ke dichuo e del ka in gi adier mane ne yudo kaka ng'ato gi dhako koro ng'ato oketi gi kech mar ng'omo kata ng'ato oketi gi kech mar endi mar keny nyiso ni koro ni ng'ama ng'omo koro Grace oseng'omo for 1 year 4 months to ng'ama miyo to koro ka ene 40 mko kana be ko aja mama ni ba luor dong wacho ni nyasache mosebedo ka koro lamo ni moware emomiyo okopoko donje gajo koro mondo ng'adne rieko ni otimna gajiro to ki gajiri ni ya Yesu nyadadi ma Yesu kiki gajiri gimitim nini kechowari to chuore ni ochwali go kora oyuma mage oko umake ene machomo kode Yesu ratiro nikech Yesu wacho ni msalaba nutieko te kino ndiko wacho ni no mayo joloch kod teko mane gin go
kendo ndiko wacho ni gik mano donjnwago gik mano ndiki modonjnwago Yesu norucho. Koro kawuono amor kodi Grace ja odini wadwa chomo kod Yesu maruch gik maketho teko nego ineno gik ma jichino keto kuomego ibiro magi sani nikech no ma joloch kod joteko teko te mane gin go. To bende aparo ni kaendi mondo mi Grace los wach ni endi Grace okinyiswa ni ndamo isetemo timo mar mondo mi ibende iket jodi machiegni ng'eni joma chuo gi bende wan bende wachalo kolo ng'ama dichuo kende kaka ng'ama dhako ng'ama dichuo ni en wi muchi ni tap to pacho se wuok kuomi samo ndi gima dhako timone ma ka dhako osetimoni to chunya kuome makata ogere mana kuomi to chalo na mach motho. Koro Grace be ng'iyane kori ni to in kori itima ng'o nikech samoro la Nyasaye milamo ne nitie kuno kuma mine lame Nyasaye maketh nyaka utegi. Mana dir kabisa. Mon moko ndie modonje warruok ka ndiro kendo nyalo nyane gi wiye. Okona ne polo piach. En koro polo ne gi mora mora ma dichuo ni be polo ma dichuo ne chamo. To mumoko wacho mano? Ni warruok ni moko dichuo ni be koro dwaro mondo o chamne. Ok kamano in e jaon dichuo ni kata be mano wacho ko ware nyaka yudi yo ma unyalo bedo go winjruok. To kata be mano warute. Ndiko nitie ma wacho ni ya kinde ma umiyo rwen mana ka dhako ni e duong'ne mar mine to gi ka ng'ato ni e tweyo. Lakini ndalo modong'o gi to mire uru gi mowinjore kik utuonu unzuolo. To ko bed dhako matin sani ng'eno ng'ama ng'ongo. To bed dhako matin ko kendo to da wuoyo kode. To nikech ng'ama ng'ongo to ko kamano to nitie gima nochwanyo kinde gi chwore ni masa moro no diro kata ware kamano no diro wach moro ne chwore ni to wach no siki chuny jaode joma chwo yien ko mako kodi saka to higni marumo koro wache kodonjo chuny chwore to dhako ne menyo kuna kama jara dhako ne menyo timo ma siji kama koro nitiere wach ok nya bet no nikech ng'ani nigi nyithinde ma ginyuolo gi dhako gisedago for so many years ka dhako nitie higni 40 nyiso ni gisedak higni 30 kata 25 koro nyiso ni gin jomo senire metuti. Koro Grace in bende non tikel no report ni en ang'o ma no dhi nyime momiyo dichuo ni wacho ni teko ne orumo koso dichuo ni wuotho inya oko kata joko ka utwe koro koduoge ode to teko ne orumo koso iwacha nikech samoro to an gadi en wach makama ok daki gol ka ok en adiera kuom mano wan gi weche ariyo ka nitie makosa kinde gi chuori or ka chuori ni wuotho inya to joko lori. To bende wach machielo manyalo wacho ne Grace kaendi ma be nyalo puonje godo en ni ng'ama dichuo chunye lor piyo. Be joma chuo gi bure chunye lor piyo malich. Onyalo mako ni gimoro matek ma pod odwa yiech. To bende mna weche moko ariyo adek moko kata tim moro matin to oromo loro chunye. Nikech en jaodi ing'eye moloyo wa. Grace nyiew lollipop ma siling 10 kia chiro kan to ka udhi nindo gotieno yeche tibile matin timija odina nyiu ni lollipop iduogo teko ne te awacho ni tena ni gik mathindo thindogo ema nyalo duogo pache iri ini bise nyone kala lamu ma iye kata chiel kende mi bo maber tikonje duong kochopo sechego konje duong gimoro ni kadwa ni pimane ilolo pache joma chuo tich gi yot duogo iri yot seriously mana kaka ne kwacho. Koro tema na rieko machal gi mimiyo ko moloyo tibo ka ose mana rea bende gochine obro ngado ne rieko gin ne saka 40 go ginga kidil kod chuat 40 koro nyalo konyi kada kon dire 40 to idil gi chuat nango ne rea bro konyi ka bende no kadho bridge no mo cross over to the other side. Wach machielo ni konya pastor konya uru ka an kod nyako taonge moral to ka an kod wuoyi wadwa ta an gi moral mang'eny datim nango manga madichuo en chuo wetene emohero kanye monjo ka rembe tugre to nyako to mayotho makori ngeni koro ka nitie weche ariyo mokuongo ibro lame moko samo gi juchiende mar ariyo en biology kata science nitiere joma chuo kamano nitiere joma chuo kamano ndo magen gi en ng'ama dichuo digno mane ma oneno ni ber na matin samoro en ng'ama dichuo mantie gi hormones mang'eny ahinya mag ng'ama miyo ing'eyo chuch mare en gi so much hormones en gi feminine hormones mang'eny samoro kata ka wuotho kata timbe ne kata joma interact go mang'eny gin joma mon ineno magi matimre ga mago gin gik ma samoro mago ng'ol manitiere
Okay, samoro kata gima ng'ano hero en ng'ol mandi kata kano somo kata kano ne school nyalo yudo ng'at ma en ohero ni mondo oninde gi joma chuo wetene e kitanda achiel neno to ok en hero mane kaka entie o end up kamano endo ma en kata nyiri ok ne ber nyiri bentie machal kamano ma en nyako wadgi kanyinde makoro rembe go e jawa to dichuo kod wade to kone onge gi feeling ma dichuo mago ko gin ng'ol omiyo ma okwongo ber mar mondo mi itimane nonro mari in iwuon samoro intiere gi nyinyo mang'eny mar ng'ama dhako kata mar ng'ama nyako inti gi so much feminine hormones gi teko riwe kamoro achiel magi joma samo yudo kata samoro gin kata mna en gath en dhako to en dichuo at the same time magi gik matimre omiyo nyalo bedo ni en ng'ol ber mar mondo mi di nyiso mang'eny ahinya ni to en nang'o to magi to gin kuma samo gin siri ma iye tudrigi nere akati yuri no wote namba no endo ma ino ka senyisi go ko abro tiyo kodgi mar mondo mi kata pono olo ronga ma jalony mo ngeweche mag science mag hormones and how it works wanyalo nyise but gimanyo ni samoro ng'ol ma kamago nitiere anda en mondo nyise ni kata ka en ng'ol anaseneno ka Yesu chiro jomotho aneno ka jomong'ol diro chumbe aneno ka rukumbi kuom ringo nyiso ni mari ni ok nyal tamo jawar mari ni yot kabisa kata be meni no chwe kode to ntiere kama Nyasaye nyalo change your destiny kiyie mondo change to change nikech Yesu Kristo en achiel yoro tini kendo nyaka chieng en poko lokore gik matek go emimiye mayombe ok chande nikech mayombe nyalo loyo koro mari matek ni emikel ne Yesu nikech mangino ko kanya classify ka ng'at ma gay kiyini be ni gay doko wacho nikech gay en gimi make choice ni dwa timo weche mayoma makamano ino kamare ni thage nyiso ni en gima timre ne to ok understand boko her to ng'ama dichuo koro en gima ogolo ywakne ok en ng'ama gay moyomo mako lemo ni mani Nyasaye ero kamano pastor konya jaoda otama ok odwar bet koda e achiel ni dende otho sani koro higa achiel ana nyango ka wuok seme mana nyango madhako donga nyango ka wuok seme kora nyango ano nyango ka wuok seme onyango yawe mani madhako mo chenje seme ni koro were kwa delit na ngene wode seme to kakoro gimati braise me kae to mula kuro mai no mera do ni dhako nyise ni dende otho sani higa achiel yes Nick dende dhako no nyalo tho nikech jitindo donji family planning to sama family planning nego tong to nego teko mag dhako yo nego teko mag ringruok idok chien asto family planning no bendo keto gigi remo wuoka seche teko onge nafas koro ka dhako ni kone dichuogni ni teko no onge gombo to nyiso ni nitie kasoro moro dichuogni mowinjo lerwa ni to chiegni no tero e family planning to kane ok otero e family planning to wan gi mon moko be ma wachwali ma teko ng'eny kuno ka oko koro kubire odeka to wacho no ngech gombo ne oserumo koro jali mowinjo wach no aneni to en ang'o nikech ong'eyo ja ode ni ong'eyo ok kiaye koro samoro bende luori mon moko bende le mon moko chalo kwach kinyal tumo gimoro kuom mantu negi ot kata chware koro samoro mano nyalo miyo onego nga dichuo onego mon moko chalo kwach e oda odi ni tuom e oda chuo moko ngulore ngula moko ni asa inyaro ai mawik maonge ngama dichuo ine kwache odi nerewe kitu gik moko maonge modo pike wiu mang'eny go eko odi ne kwach ndiek marach munge mone ne dhako biro bedo kwache odi bede kwache dala gi man is the fact yes imbe ini bane boye ribi ni na kwach do ngedeno koda no nitiere chuo moko ma bora mume bora enen bora ni dichuo kanyo koro dhako loe baifa yana ko loe mabuonyo wiye ka thuol. Okay, magoti be koro kutanga lose lakini hapo ndi chuo na mama sawa. Yes, manual ma de chuo monindo tangwe. Ai, oginyali biro twaro korwa. No, wow. Asa mar pe chuo moko ichwe no ni ndako to loko ri dichuo. Kit moko chal yani be gasia. Samoro da ko bet ne chapat. Oni chapat moko ndi mubete. Gibede, ginene. Kai to gibede. Bed na chapat na bro chamo proper. Ke in fact it loso chapat mi bedie. Ta chamo kata ka ndengo. Chamo ko chapat properly chapati no. Kuri kibro yini kara chapati no kukonyi. Mawik maonge.
ngama dichuo kao your stand Onyango would seme dhako ni otamira tichi ga chia tamano miriambo mano yuma 1 year nyatima woino mi wiyodo julo riambo inga mangima chiega manyuma ngeot aja mano riambo Onyango ini kure Onyango riambo mano kuchiyogi koro Onyango gima mondi tim iga ngima kanga ngama dichuo nyako ni nigi jodalagi indigo weteni komondi los go weteni ai dhi los gi jonyuol okungo wogi chiegeni monde lugo tame ipani mono ngaro wajima kama koro woko ko dongo sama isilo soge dako sama yo mangani hari chop kum dako dako gero kum e ko nyono gero ka kwacha ogoi madho chunyi ni teno makadaktari ni kumbo de kama kotemo kama pinyo cha amigo ni pen mikwe in ko go kumbo wa kore fole kitanda kaka kitimrio nge ingwasrita yengi ko machielo ko jata imindo pinyuru waje na penyini tek manari oninde okuta marot munyo momo ininde ngete dakana jede lo war nusu mari ntiere oko marketanda dako jose ko ikumbu makolo tu gine maroko yinska kuro Onyango ngeke kanyalo timo okangeo ni nyako ni nyar kanye ana kasabi mangenya Onyango gimondi tim ka kose nyisino endo to kateka hinya los ginere ka mundu lem samoro gi ju chiende mantiere kanyo endo mundo mihera chakudu gi kindu kata konon nonro madala gi nyako ni mone na je chien muwuok dala gi kucho menyiri moko bende ko dhitedo to moko dhi to duogo moko bo ikera ngach koro nonro ngi moko timre ga mangenya ida kai omiyo gi kaka samoro mano timre no ma kwani dwali ngahinya mutieko higa higa te kage kitemo gimora mora motambre ne ngama dichu marembe ringo kitemo gimora ngechi be ngeta makoro iga chiel ni ndio kibedo kilinga ibesa moro ni kata gi wangine no wendo moro bende kanyo kineno kanga do kitima teka nya ni chal gi magoyi mondi mudu achulo kode many dhake nyuom full stop to kanga ni setamia tichi higa ngima dako mabiro nyumo ndo biro yie ni dago dongo loyi mano goyi muri wi nyako no manyako no ringo kanyo dier kati wenyalo wache dier lakini kotamuwangi ino wode seme wan jo seme onge gimoro ni wuyi manus ino wuyi kamili gimetimo kawo kange mowinjire te kikel dhako moro poli but chupo kuma koro chope ibendo kibicha mulu okenya ibedo mondo nyithindi obedie ibedo mondo ibede ngama moro kaka yo wadu kum kama iwuothe ngadako kunyal ketno panishi gima kamano ka gima ntigi mukelo ni dela ni mali ano gima en gima onge omiyo mon bende ayure time machal kama gieki chwanyro nyaka je chwanyre dak nyaka ji bede gi yuarruok to higa chiel moni odake dala ngani to ninde od ngani to chiemo chiemb ngani mano yoma odhi dala gi moko ntiere matek odhi kate ba odhi budhio mang'webo odhio madho kom yue kuro okay watie kwa dini pastor mimi naitwa Nike sina mama wala sina baba na bibi yangu alitoroka akidai bibi yangu alitoroka na alitoroka nikidai haki yangu. Sikumpiga wala sikumfukuza, ila aliamua kuenda nilipogundua tabia zake. Lakini mimi nakuomba unitafutie mke wakati ya miaka 22 na 25. Mimi nina miaka 37, niko Mombasa. Okay. Iko mzuri sana ndugu yangu Nick. Anaitwa Nick. Sasa Nick sio Nick wetu ambaye niko naye, lakini Nick wa Mombasa. Umesema bibi yako alitoroka ukidai haki yako. Sielewi hapo inawezekanaje bibi atoroke sababu ya kudai haki, na amejua kwa ukweli ya kwamba haki yako ni yako na yeye. Ama umekuwa too much ambayo inamfanya awe hata mgonjwa, or alikuwa na wengine, sababu umeandika hapo ya kwamba ati uligundua tabia zake. Inamaanisha kwamba huyu bibi alikuwa anatembea nje, so ulipogundua tabia yake akafikiria amejua ya kwamba umemjua, na sasa ukiomba haki yako anakataa, sababu akana wengine ambaye anawapatia haki ambayo sio haki yao, waizi ambayo wameiba bibi yako. Sasa unataka bibi ni ikiwa atarudi utafanyaje? Kile ningesema huyo bibi arudi, muongee, akwambie kwa nini alitoroka. Ya pili, akwambie kwa nini anatembea nje, sababu kama umemtosha hana haja ya kutembea nje. Sababu unasema ulidai haki yako ndio akatoroka. Inamaanisha kwamba kama umemtosha aweza kaenda nje, na kama alikuwa anaenda nje akona tamaa ilikuwa fisi, akona tamaa ya shaitani.
Kwa hivyo ninaweza kuambia kwamba kabla hujapata bibi mwingine kupitia kwetu, tafuta bibi yako, muongee, muweke chini na wazazi wake, wewe una wazazi wake, mavijana wao, hata anti yako. Bora tu wawe uko wenyu, ama kama mnaendanga church muite mapasta wakuje wawakalishe chini ili wajue shida inatoka wapi, wakuweke kwa line moja. Haya, asante. Na pengine kwa ushauri huo kutoka kwa Pastor Nerea, tuseme kwamba tutaweza kukamilisha shughuli hii ya leo, na nasema kwamba kwako wewe ambaye umesema unaituanika, matumaini ipo, usije ukakata shauri ya kwamba hapana matumaini. Umesema kwamba wewe ni yatima, una mama una baba, kwa hivyo mke wako ndio sasa mtu wako wa karibu. Huyu ndiye atakuwa mama yako, manake una mama na wewe baba yake vile vile. Kwa hivyo hebu jaribu hizo mambo ambazo umeweza kuelezwa hapo, ameweza kukupatia, amekupatia ushauri ufanye nini. Kila mmoja ukifanya, endapo utafika mwisho utampigia simu zake atawacha hapa hivi. Onge wache Nerea watiko gikanyindo aparoni dakachana makawono ni ndi wache mateka nyama wacho kawono en mine manindo gi jeans. Kanye manya unyo do ayo ke properly nikech nya unyo nyakamiwa chem adek madaka chana matek ma twa nya unya dek mar nindo gi jeans ka ngat madwa dhi safar to ninde mendo wanindo samido ro go jeans me yo miket malo nindi to nindo bore ingi into gara is safari mane kitanda moko kidoro kini moko kidusiri gi jeans anapani sala nyindo chumbe githugolo ke chirwa ko ruri. Onge wache na bani pastor wasikoro nya unyo kanyendo amor kabisa Niki yena monda Moses siep na moro. Sauru mo. Yogi ke dakika mos ngata chiel ke. Ngata chiel. En Kevin mawuoda sembo modak molem gichiege Evelyn Nyasaye mondo gwedhe jali gimomi chuna ni nyaka Mose. Jali kamoro murome kora ni pastor to mi affair makatoka kwa to samoro guthu monge fair deal tapoka ngano mi affair ngat makama owinji shukuru Nyasaye mondo gwedhi 0720 403913 Pastor Bishop Reverend Evangelist Nerea Mbewa. Titles jaluogi titles moko gara gima umino ni Kevin Odere mapako kamano. Okay. Nyasaye gwedh Kevin Odere gichiege Evelyn Odere. Nyasaye gwedhu. Onge wache erokamano ng'eny be chako product ne jogo eko mantie gwenge mag Rangwe kama min jodi nitiere kanyo endo nitiere nyaka Jakom manendo Isaiah Jamaugo erokamano kuom bedo kodwa kinde gi kite medru na kite kan nikech ng'eni ka inde kama warengo ko wadhi iye maendi e wang' jowi mar oganda joluo pile chieng' tich ang'wen waromo kodi ka penjo mantiere godo kel wabro loso kuom penjo go eko mondo mi wami lergi kaka kinde medo dhi. Nyinga en Niko Kelo nitie ka gi Pastor Nerea Mbewa nyaka chako rom kendo tich ang'wen mabiro bede kod kinde maber to moloyo ahinya waket kendo wang'i chike go eko mag kedo kod kute makoch magiki mag corona. Pile kik wi wil mondo ibed ni irwako abuog rombe. Nerea abuog rombe ni ne intiego mask nango mask mari irwaki ilogi Mose jo Yohani ikete distance moro kina waketo Nerea kani indi to oganda te maneno Lolo TV e gwenge mag Uganda wamor kod wahinya beduru kama untiere no endo wabru chimwo bobiro Uganda kanyo mondo watim chenro madaka chana kama untiere kanyo no endo nikech ng'eni osebedo ka oyuak mang'eny ahinya ni uneno chenro ni endi kendo Lolo TV okang' maber we mondo rom chieng' tich ang'wen kanya solo thuolo machielo erokamano masani. Amen.